Machiegni kendo nyakwar Mugajwang wadonje kidieny mar ariyo mar chendo ni maroimbore na singo ni wadhi go mbaka machuok kende kotende kod arita mag kuonde go mogando dake kodhiambo ma kawuono ntiere kod wendo jatatije mar Kara kara CEO mar Kara nyisi ni Kara en Kenya Alliance of Resident Association and riwruok mabende ng'iyo wechego mag jogo kuonde ma ji odake wechego mag arita kaka ji odak ang' nolerno nikech wantie kod wendo kamere konga oimore. Machiegni ahinya Henry. Kamano. Musa nyikwara Mugajwang kapok wachako nyisgi ni ng'awe timo kono. Musa nyikwara Mugajwang nyinge luongo ni Henry Ochieng, an CEO mar Kara. Kara en the Kenya Alliance of Resident Association. Wakelo ji kuonde modake kamoro achiel mondo ging'i wechegi mag service delivery. Nikech kaka constitution wacho ni weche mag public participation tienen jopiny be nyaka riwre kamoro achiel mondo gine kaka ginyalo tiyo gi serikal mondo giyud huduma mondo bende giyudo. Koro kaka Kara wan gi members across the country to watiyo gi members mondo wane kaka wanyalo tiyo gi serikal mondo access service delivery. Koro watimo weche mag puonjo jopiny kaka ginyalo ng'eyo weche their rights and responsibility. Wapuonjo gi kaka ginyalo tiyo gi serikal mondo kik gibed ni gin girito mar mondo serikal otim lakini gikia ni their responsibility en ang'o. Koro wan gi training activities, wan gi awareness creation activities, to bende wang'iyo kaka wanyalo organize gi mondo gibed gi leadership margi. Mar gin gi chairman, gin secretary, gin gi treasurer, baka gimoro wuok, to ging'e kaka gipango wechegi mondo giyud solution makare. Koro kaka Kara tijwe ni koro one national umbrella body, koro wakelo gi under one umbrella, mondo wabed kodgi kamoro achiel, wapuonjgi, wayawnegi yo maginyalo tiyogo serikal, to bende wane kaka wanyalo konyogi e yore mopogore opogore through projects ma watimo. Omiyo koro gima wang'iyo kabisa en ni jopiny ong'eyo rights gi, jopiny ong'eyo responsibility gi, to jopiny ong'eyo kaka gitiyo gi serikal mondo weche mag service delivery obed gima inyuako ne. Ok obed ni koro wabet ni warito mondo serikal oti to wan wakia ni tijwa en ang'o. Koro mano e gima watimo maduong'. Erokamano ahinya Machiegni. Nyiswa ni to waseneno ka nitie rochruok mag arita e kuonde moko. Ranyisi en kar dak ma Obunga e kaunti ma Kisumu. Nowachiwo sigana mar chal mar arita kaka ber ahinya yudo ka oganda neno matek kotenore kod monj ma kagi kacha. Ere okenge mokaw mag neno ni oganda bedo kod arita makare? Ni ndalo mang'eny ji osebedo kaparo ni kodok weche mag security en tij police kata tij serikal. Lakini gima wach maduong' en ni kodok weche mag security gini en tij ji te. Jopiny nigi tich mondo bende gitiyo, police nigi tich mondo bende gitiyo, nikech kuonde ma wadake wang'ere maber. In ing'e jirani ni ng'ato ong'e tich mitiyo kata gimitimo. Ka nitie gima timre kuonde mwadake, wawuonde ni koro nitie jakuo modake kindwa. Kata nitie ng'at man gi timbe moko mayore modake kindwa. Nitie jok mong'eyo ni ng'ano en ng'a, odak kure, oa e dhot mane, oa e ot mane. Lakini most of the time iyudo ni information ma wan go ni ok wachiw mondo action obed taken. Koro gima wanyalo wacho kata e weche mag Obunga go en ni jopiny okonyre gi police mondo ka nitie weche mag insecurity to giyud kaka ginyalo chiwo that information mondo police to take action. To bende ka ji opiny oriwre magiloso structure miluongo ni association, to gin giwegi ginyalo bedo gi solutions magikonyre go. Nikech ka ji owinjre ni koro wan kuma wadake ni, wadwa ni wadage e yo mafulani, to ging'eyo very well ni ka nitie ng'at ma ok luw chike magiketogo, to gin gi action maginyalo kawo. Koro ber ka jopiny konyre gi serikal mondo ka nitie information ma nyalo konyo serikal to gichiw information no mondo serikal otek hatua. To gin bende gikony serikal mondo yudo solutions or come up with ideas mag nyalo konyo yore mag insecurity. Omiyo koro kata kwacho Obunga no, ang'e ni serikal ng'iyo wachno matut, to wadwa ni serikal ng'iyo wachno matut to jopiny bende okonyre mondo gichiw any information ma nyalo konyo serikal mondo ji odag e kwe, ji odag ka jok moherre, ka jok mong'ere, to ka jok mabe dwa konyre by giving information. Ntiere weg udi ma samoro kadhe matek e lwet jodak ma samoro kadhe matek e lwet weg udi.
yudo ka ntiere kenge moko mikao samoro ok odwar pachgi samoro yudo ka ntiere lokruoge miketo ka kokungo penjgi moro kaka jok modak kanyo ere kama udonjie kama neno ni oganda oyudo resruok? Jodak ing'eni nitie sheria mawacho kaka jodak tudre gi landlord to nitie responsibility mar jodak mar landlord. Koro wan gima watimo maduong' en mar puonjo jodak, wanyisogi ni kaka jadak mae gima onego bed ni itimo to mae gima onego bed ni ok itim. In kaka jadak your responsibility maduong' ahinya en ni ichulo rent to bende ing'iyo kuma idake no mondo kik iketh od landlord. To maduong' ka nitie dispute to wang'iyo ka dispute mantie ni en wanya konyo nang'o, wanya timo alternative dispute resolution nang'o mondo ji oyud solution ma sustainable. Koro ahinya ni ka nitie dispute mantie kind jadak gi wuon ot to kaka kara wabiro to wabet piny to wawacho ni to shida ni kanye to wanya konyo nang'o to wanya yudo solution e yo mane alafu ji winjre to koro ji dhi mbele gi dak maber. Lakini gima duong' en ni landlord ong'e rights mare gi responsibility mare, jadak bong'e rights gi responsibility mare, to kila ng'ato ka ng'ato otim gima onego bed ni otimo kisheria. Ka nitie tugruok moro, ka nitie ywaruok moro to wabet piny to waloso kaka jok madongo, kaka jok mong'eyo sheria, kaka jok mabe dwaro kwe kuonde mwadakie. Kuonde mag dak gik moko timre, ranyisi yudo ka samoro ng'ato nokawo loan moko kumoro kato jo bengi dhi chopo ode to dhi choko gigene luongo ni dhi kawo gi kagima chal kagima ipei. Be udonjo weche machal kamago, be nitiere arita mochiwo kata okang' munyal kawo mar donje kindgi mar kelo winjruok moro amora, koso kanyo to koro dong' e kinde gi bengi kata kumoro amora manoole omendani? Yeni kidhi kawo loan kata ken gi contract gi benki to nitie rules ma govern that contract. Ka onego bed ni nitie gimichulo to kichulo to bank nitie gi right mar kawo okang' ma giparo ni onego bed ni gikawo mondo giyud pesa gi. Koro ahinya magi gin ga waluongo ni contractual relationship ma koro bank nitie gima onego bed ni timo to ng'at mokawo loan ni nitie gima onego bed ni timo. Ka nitie chandruok moro kata ka nitie nobed no giwinjre maber to ng'ato onego bed ni ng'iyo sheria mane oriwogi that contract mondo ging'e what action to be taken. Koro sana contractual obligations tek mondo idonje e kindgi nikech unless koro nitie ng'at ma koro otimo gimoko onego bed notimo kisheria to koro awinjo to wacho ni koro watim nang'o. Lakini weche mag contract go bang'e ni chopo nyaka kuma gidhi nyaka e court. Kaya koro maybe okitimo gima onego bed ni itimo to koro nyaka tere e court mondo court oyalu mondo ne ni shida ni kanye to ng'ano monego bed ni timo which kind of action. Koro ahinya mano ok wadonje ahinya, lakini ka wawuondo ni member wa moro approach wa mong'isowa ni an gi shida ma kamae to mae gima timre to wanya temo ng'iyo ni to dwakony nang'o or dwalos nang'o, maybe by way of advice or by way of engaging jo bank go mondo walos kodgi mondo ne kaka ginya konyo. Lakini mara mingi en contractual issue ma nitie gi rules and regulation ma determine how they relate. Yeah. To nyiswa bende ni kotenre kod muko mag udi, kinde mokalo waseneno ka nitiere sama komeko donjo kumudake kendo chako muko udi, jomoko ywak ni pok no nyisgi kara tipoko muko udi. Ere kamu donje kae kaka riwruokno mar Kara, bende untiere gi chenro mar ng'iyo ne chal mar jok modake udigi bedo makare, kendo kopono nitie chenro mag kata mag muko bende nitiere kaka inyal nyisgi e wang' sa mondo mi gitim ikruok makare? Sheria wacho ni kapok ng'ato okawo action mar muko ot to nyaka ichiw notice, to nyaka ichiw reason, to nyaka there's a process miluwo. Koro mae gima sirikal bong'eyo ni nitie process miluwo kapok ng'ato okawo that particular action. Koro sana kapok weche gi ochopo kuma koro imuko ot, wang'iyo ga ni to ang'o midwa tim, tidwa time nang'o, to jopiny osemi information moromo, to osemigi chance ma gin be gichiw pachgi kaka giparo ni gino onego bed ni itimo. To ka process no olu maber, ma notice ochiw maber, and there's a good reason momiyo idwa muko ot no, then mano sheria allow. Lakini ka nitie kuma koro ochopo ni samoro idwa muk ot to komi ji notice maber, okopenjgi gima giparo,
and okomigi opportunity morino gigol pachgi to wadonje nikech either wadhi approach serikal to wabet kodgi piny to wawinjre kodgi how to go about it to chopo kuma samoro wadhi nyaka e court mondo wa stop wayud stop order mar muko od ng'ato. Lakini sana sana watu wang'eyo ni wayudo information in good time to jibo mi information in good time mondo gijipanga gine kaka ginyayudo alternative ways of accommodation. To ka ochopo ni koro serikal otimo process na yo ma sheria oko allow to wabet piny serikal kata wadhi e court mondo wachung that process kata mondo wa reverse. Yeah. To kama nyantiere chendo moro ma untiere go kae ma idhi tim tarik 8 dwe mar Ochieng 2025 mana en dwe ne otisane kara usalama mtani forum program nyiswa ni tudhi tim ang'o kae to ere ageta maru romo machal kodma gima timo tarik 8 dwe mar Ochieng which is on Sunday ni waketo riwruok iluongo ni forum mar usalama mitani nikech wan kaka jokara gima duong' ma wang'iyo kuonde ma ji odake ni en jodak gi usalama ni ji nitie jodak e yo manyamiyo gitim gik ma gidwa timo maonge luor moro amora. Lakini wafwenyo ni ahinya weche mag arita piny jopiny pok oyudo that opportunity or pok ong'iyo ni gidwa bedo involved nade. Nang'isi ni samoro yudo ni jopiny ni gi information to gichi information to bende trust mantie kind jopiny gi police ni piny kabisa. Yudo ka japiny samoro wacho ni an ok nadhi ka police mondo achi information nikech kadhi to samoro ibodo mondo adhi e court tadok adwa dhi e court kata kadhi to samoro police madhi ng'iso gima timre no bodwoko wach ni ng'at madhi swayo cha to ng'ano nyaka hatua against me. Koro wadwa mondo walos forum ni mondo ne kaka jopiny gi serikal nyatiyo e weche mag arita piny ginya bet jok mang'iyo ni magi ma nyaka wanywakne ok ni jopiny rito ni warito police mondo bi take action to ginonge gima gitimo. Koro dwa puonjre ni to ang'o ma wanyatimo kaka jopiny mondo wabed jok manya konyo serikal e tich ma gitiyo no nikech kata ka wacho police ok nyal bet kuonde te all the time. Waonge gi enough capacity mar bet gi police te every time. Nitie gik ma wanya timo kaka jok modak kamoro achiel through resident association. Nitie gik ma wanya timo kaka jok madwa mondo wabed gi kwe kuonde ma wadake to gigo nyaka wane kaka wanya timo gi e yo mochanre waluongo ni structured way. Koro Jumapil wan gi welo ma waluongo wan gi community leaders mobiro mondo wago mbaka wan gi jok moa e serikal gima duong' moloyo ni waseneno ka serikal bende sani koro is willing to tiyo gi jopiny. Serikal dwa mondo giwinj gima jopiny wacho gidwa mondo giwinj kaka jopiny paro ni weche security onego bed ni ginene riembo alafu gidwa bende mondo gine kaka ginya konyo jopiny mondo konyre e weche mag security. Koro burano wadhi bet gi community leaders wadhi bet gi jo serikal kotelni gi jo Ministry of Interior National Administration kotelni gi PS mar National Security to bende wadhi bet gi jok moa e police gi jok ma kuonde mopogre opogre to gima wadhi wacho en ni wang'eyo ni wan gi challenges mag security mano ji to ng'eyo lakini koro solution en ang'o. Wan wanyatimo kaka community leaders serikal nyatimo ang'o to jok mopogre nyatimo ang'o mondo wanywak ni gini mondo wati kamoro achiel. Trust maonge e kind police gi jopiny no wadwa mondo wanen to wanyatimo ang'o mondo trust no bedie mondo ka nitie weche ma jopiny nya chiwo ni serikal mondo take action to gichiw maonge luoro moro amora. To ka nitie gima jopiny nya timo e weche mag arita piny gi mondo kony weche mag security to gitim gi step forward gitim giluongo ni gibed proactive. Alafu maduong' moloyo en ni different stakeholder security sector one kaka ginya tiyo kamoro achiel mondo gikonyre e weche arita piny gi. Koro chieng'no wadhi winjo gik ma jopiny timo nikech nitie jok members mag kara iluongo resident association ma already timo very good things on matters of security. Koro gibong'iso ane ang'o ma gitimo gitiyo nade gi police
alafu wadhi winjo maybe gima sirkal be timo, alafu kwatieko to wadhi wacho ni to koro watim nang'o kaka jo Kenya, watiyo nadi, wadhi mbele nadi, to waketo opportunity available nadi mondo jopiny gi sirkal onywakre mondo giti kamoro achiel e weche mag arita piny. Koro wageno ni chieng'no wabo bet gi mbaka maber, chieng'no wabo winjre maber, to kadhi mbele wabo bet gi activities mopogre opogre mondo wabed gi national campaign e weche mag security, to wabed jok ma gi para achiel kaka wanyatiyo e weche mag security, weche mag arita piny. Koro mane gima wapango, to warwako ji ma community leaders, warwako ji mantie security sector, warwako serikal, ke serikal is a key player, to wadwa mondo wawinjre kodgi mondo wabed kamoro achiel, wabed kanyakla, wadhi mbele kaka jo Kenya e weche mag arita piny. Dok mana nyadong dakika achiel kende nyiswa ni to ting' ma jodak bedo go maneno ne gibedo kod arita makare. Samoro wanyalo galo ni waketo ntiere ng'ate get kacha kata kar rangach ma winjo bed ni ng'i arita marwa. Bende nitie ting' ma oganda ntiere godo kuonde ma gidake maneno ni gibedo kod arita makare. Ting' maduong' ma gin go en ni mokwongo nyaka gibed jok ma organize, giform giluongo ni resident association or a structure ma ginya tiyogo, mondo ka nitie weche ma gidwa wacho weche mag arita piny to giwacho kaka jok modak kamoro achiel to gibiro gi solution. Mar ariyo en ni nyaka gine kaka ginya tiyo gi serikal or local police, mondo ka nitie weche ma nya kelo tungni kuonde ma ji odake, to gi kaw information no to gi pass it over to serikal mondo action okaw kadhi mbele. Kendo mar adek en ni solution mag security ok en mar serikal kende, nyaka gibed jok manya biro gi ideas gi solution, kata ka gitiyo gi technology kata yore mopogre opogre, mondo gibed gi ideas ma gidbe ginya konyrego e weche mag security. Alef mar ang'wen en ni nyaka gimakre gi jok moko be mosetimo weche mabeyo e security, iluongo ni learning exchange, gipuonjre kuom jok mose succeed, alafu ginbe gitim gik ma jok moko timo kuonde ma gidake. Dok mana yakumu thuolo kodwa mbaka geno mara en ni kwara mga jwango ng'ere ting' magen go kaka chenro mag ringo kaka riwruok no mar kara wakone ha maber kinde go mabendo bago nyasi. Erokamano. Kon mga jwamano kanyo en Henry Ochieng mabende en jatatije riwruok no mar kara. Wadhi mbele ka piny mangima hingo odiochieng' mar jiwo chenro mar rito alwora World Environment Day, jo Kenya alwora e kaunti ma Homa Bay oywago medruok mar chido mar nam Lolwe.